Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Koth mapek pod medo kelo midhiero e moko kuom gwenge kaka piny apar to kendo mwandu oganda bende kodh medo ketho. Kata kamano, mochung' ne gedo mag apaya e pacho kaendi miluongo ni KeNHA olando ni apaya maduong' mar ya Nairobi kadhi Garissa manyolor nyoro kaluwore gi koth mapek koro oyawe. Maendi timore ka familia mar obila manowito ngimane e boma ma Nairobi kaendi bang' oula ywere to dwaro mondo piny owacho okas chenro mar manyo ringre wuodgino. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Midhiero pod okwako moko kuom gwenge ma pacho ka kaluwore gi koth mapek ma pod medo chwe e thurka. Maloyo familia 20 kod jo ohala ma Makutano, Mwea e kaunti ma Kirinyaga kwan olal bang' oula ywero mwandugi kaluwore gi koth mapek mane ochwe nyoro. Imeharibu manyumba, vyombo, mahiu na wanyama, hata watoto wakashindwa na kusoma. Kwa upande wa ukulima hakuna chochote cha kukula, hata maji yote iko kwa mashamba. Kuna materials zinafaa kuwa zinasonga hivi, nyanya tukiharvest kwanza tunaweka kwa barabara, tukimaliza shughuli zinabebwa na pikipiki zinapelekwa mahali zinaweza accessika na gari. Na imechafua kila pahali, watu hawana kwa kupitia, wengine manyumba yao yamebomoka, wengine michere yao imeharibika, watu wengine hata wameomba kwa kulala huko juu ya mvua. Giseyo kontrakta mane omiyo rak mar gero apaya maya Kenol kadhi Marwa magiwacho ni ok noketo dundu machiko pi e apayano, gino magiwacho ni ema okelonegi midhiero ma kamano. Masamba hauwezi elewa barabara na mchere yote imeharibika. Sisi tungeomba usaidizi wa serikali, mtusaidie. Familia mar obila ma Kamkunji David Kibet manowito ngimane e boma ma Nairobi bang' oula ywere dwaro mondo mi piny owacho okas chenro mar manyo ringre wuodgi ka nyaka sani ringre obilano pok oyudi. Kane owuoyo e dalagi mantie kampi ya moto e kaunti ma Nakuru, min mare wacho ni kata obedo ni wuodgi pod olal, ng'eyo ni ne owito ngimane ka otemo reso ngima jomoko kelonegi kwe. Riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni kuom thuolo mar seche 24 mokalo, familia maromo 980 odong' maonge kuonde jot e counties ma Nyeri, Tana River, Homa Bay, Machakos kod Narok, ka kuonde timo ohala maromo 40 bende oula oketho Narok South kendo puothe maromo eka 50 bende osekethore e gwenge ma Katangini kod Matungulu e kaunti ma Machakos. Apeni mohewo 10 bende oula ne oseketho e counties ma Elgeyo Marakwet, Garissa, Tana River, Wajir, Nyeri, Isiolo kod kaunti ma Migori. Kenya Red Cross olando ni gibedo akicha ne kodhno mar konyo e yo moro amora gwenge ma pi koro mero. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.